machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto onyiso jogo mandiko ji e tich ma pok oketo e tim chik mar medo osara gi 6% mane olandi e higa mokalo mondo otim kamano mapiyo. E nyasi mar Labour Day ma obagi e alap ma Uhuru Gardens, Nairobi, Ruto ogolo chik ka owacho ni nyaka to jotich misingo margi kaka ne osingnegi ma onge badhruok. Bende opuoyo yo ma wang', wang'ni sirikal oduogo godo paro mar chik mar omenda ma higani. In 2023, we operationalized the law mandating a savings contribution of 6% by both employee and employer, and the result has been remarkable and impressive. In just 2 years, we have mobilized 280 billion in national savings, nearly equal to what we saved over 6 decades. By end of this year, we will have doubled that 60-year figure. And by 2027, we project to have raised close to a trillion in domestic savings. In 2.5 years, we have managed to overtake Angola, we have managed to overtake Ethiopia. Now Kenya is the sixth largest economy in Africa. In fact, it is the largest economy in East and Central Africa.